Nya koromogi sadek marotino chenro en maro imone giko ne to koro mana en jalup jatend piny kendo jatend bura ma DCP Rigathi Gachagua noduogo e pacho ka kendo johera mage ne orwake kowuok e paw ndeke mano ma JK nyaka wuoth mane giwuotho ka e kinde no bende moko kuom jofwambo noyudo hinyruok kaluwore kod kite manobare ai kinde ma ne gichopo kare kinde mane gintiere kod wuoth margi ka giwuok e pap ma JKIA. Bende komachielo wantiere kod weche motenore kod somo ahinya to e gwenge mag Migori kama koro Dongo University en mano mibro dar kendo ter Migori TTC ka Migori TTC ibro dar nyaka e gwenge makwa kama gibro dhi nyime kod loso weche ma achal kamago. Wantiere kod weche ma otenore kod riwruok mag ute thieth mag ji giwegi ywak ni gowi ma piny owacho nitiere godo mondo bende ichulogi e bwo koma mar thieth mar SHA kod NHIF manosewito ko en mano man malo kendo gineno pek miwuoro nyakwaramogi. Weche motenore kod iwacho ni ng'anyo mag nurses bende odhuro ka nikech en mano mosebedo kadhi nyime counties ma opogore opogore. Johera mag adhula kiny omedo kwan mag jogo ma Kasarani Kenya Team tugo quarter finals sauchik mar odiochieng' bende isedo tiket katoyo kapodi to kwan no medi kendo dhano mok tine 36 probedo gi thuolo mar donje pound dichi makiny magi to kod moko mathoth magi weche momia pek. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza nikashindwa, so kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Jofwambo oyudo hinyruok e kinde ma jonjore no monjo wuodh Gachagua kendo bayo geche gi kite. Kora sabedo gi rem nan jam jengo to sani ok kanyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata kopodi ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Gino pod nitie ne jogo mane yudo midhiero e ng'anyo mosebed ka ibago e pacho ka bang' piny owacho singo miyo gi chudo. Tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity which has been allowed, which translates to 36,000 fans. CAF omedo kwan jopiny machope alap ma Kasarani ne tugo makiny nyaka 36 ne opich Kenya gi Madagascar. Machiegni nyakwaramogi layo duto matudruok gin mago moyaw nyalo go kod mbaki oro pachi. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kod chakruok nyaka gigo. Ka wachako gi sigana ma oserita ahinya pacho ka jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua noduogo e pacho ka kuok e piny Amerika ka tungni obedo bang' rowere ma jonjore monjo safar mare kendo diro kite okang' moyo ka jofwambo moko noyudo hinyruok. Kaka jafwambo marwa Kristo enoleronwa moko kuom jofwambo mane oyudo hinyruok en jago picha mar On Media Services Willy Ogunga. E paw ndeke maduong' ma JKIA johera mag ogai ma DCP Rigathi Gachagua ne ochopo moro ka moro mar rwako rwadhgi pacho kae kowuok e piny Amerika. Saa 7:50 mar odhiambo Rigathi Gachagua ochopo e paw ndeke ma JKIA kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage. Kibaji kod luoro omako josiasa kod johera mag Gachagua bang' Gachagua deko wuok e rangach mar jowuoth ma ok e pinje ma oko. Johera mag Gachagua ochako goyo nduru ka gidwaro ng'eyo kama Gachagua nitiere, okang' mane weyo jowuoth mamoko kod buok maduong' e paw ndeke ma JKIA. Weche kata kamano olokore thuolo matin bang' Gachagua wuok e rangach kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage mane ogoyo tach e paw ndeke maduong' ma JKIA chakre seche mag okinyi. Johera kaachiel kod josiasa machiegni kod Gachagua ne en kod luoro e seche mag okinyi ni inyalo make kod obila kochopo e paw ndeke ma JKIA
okang' apaya kendo bayo kite, okang' mane oweyo ji mathoth kod hinyruok kaachiel kod ketho geche. Wao wanatupangia jama, wanasema tuwezi fika nyumbani. Tutafika ama tutafika? Tungetaka kuambia serikali ya kwamba sisi hatutaomba ushauri wa kupiga meno mswaki kutoka kwa Kibogoyo. Ameshindwa tayari kuongoza serikali, sasa anakuja kutatiza nyinyi. Umetutumia nguvu. Mimi gari yangu hata haina kioo, yote imemwagwa. Lakini nataka kukuambia wewe Kasongo, siku ya kifo ya Nyandi ikifika, miki yote inafanya nini? Harambee! Rigiji amerudi hajarudi? Amerudi hajarudi? Mikola kule mlikuwa nafikiri mtamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Gachagua ne odhi e piny Amerika dwe mar 7 higani e limbe mare mar dweche 2, kata kamano ne ong'ado limbe mare machuok kaka okang' maduogo pacho kae kendo timo campaigns ni jochung' mag duond bura mag DCP e yiero madundo ma ochan bag dwe mar 11 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jafwambo mar All Media Services Wilberforce Ogunga nigi rem tok goye gi kidi gi rowere ma ok ong'ere kinde mane omako tipo e wuodh Gachagua kowuok e paw ndeke ma JKIA. Ifwambo moko bende ne omonji gi ma T47 ka bende ne gilalo kamera margi kod manuwa moko. Ifwambo ma T47 Jones Ng'ang'a, Eric Kiyoko kod Mike Kagwongo bende ne oyudo hinyruok e kinde ma gachgi ne omonji. Ma ok en okang' mokwongo ma imonjo jofwambo e kinde ma gitimo tijegi. Do I share it here? I come to hear this. Tisi gari yetu ilikuwa ya media, imebeba media people, cameras and everything. So my colleagues wakashuka. But sasa because being a journalist nikaona sasa hapo ndio angle mzuri ya mimi kupata nini? Kupata picha mzuri. So nikapata. So hiyo gari yetu ikahepa mawe. So tukajipata tuko katikati ya guns wa pande ile ya side ya Rigathi, na kulikuwa na wengine kutoka hii side nyingine walikuwa wamezuia hiyo magari ya kutoka kwa Rigiji isiteremke chini. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Riwruok mar kuonde thieth mag ji giwegi e boma bul mar Rufa ywak ewi leo mag chudo mag gope mag SHA kod okumba machon NHIF ka gitwak kod jofwambo e kaunti ma Meru. Laktechego kwedo listi mogol kod migawo mar thieth manyiso ute thieth ma osechulo gopegi nyaka dwe mar 8 higani. Simfros Okinda ni kod ler. Riwruok mag ute thieth mag ji giwegi e boma bul mar Rufa seyo migawo mar thieth kuom rem chwalo chudo mag ute thieth kaka dwarore, gima giwacho ni kidek nuro chutho sekta mar thieth kaluwore ni thoth ute thieth sani dwaro pesa ching kuom jotuo. Ka gilose e boma ma Meru, laktechego ywak ni nyaka ne SHA chakre ayanga dwe mar 10 higa mokalo, mana tamalo 53 mag chudo ema osechwal ne ute thieth. It is our view that the accumulated arrears of SHA, which as at today morning stand at 43 billion Kenya shillings, are a threat and a risk to the Kenyan health system. This amount of money, 43 billion shillings in debts within 9 months, is more than NHIF accumulated since the year 1966. Kamano bende SHA iseyo kuom rem chiwo chudo ne ute thieth tarik 14 mar dwe ka dwe, kendo rem chiwo lere wi omenda ma gichiwo ne ute thieth kaka dwarore. SHA is publishing a report of facility level reimbursements on its public portal. However, those figures without the disclosure of total claims submitted, approved, and the payout to claims ratio are misleading. Migawo mar thieth iseyo bende kuom dhi ataro mar chik e duoko piny rang'iny mar chiwo thieth mag ute thieth ma pacho ka. It is not possible that we can achieve UHC while every day all that we keep hearing from Ministry of Health and other government officials is private hospitals are fraudulent, private hospitals are corrupt. Yes, we support the fight against corruption, and we know that this is a current discussion in this country, but it must not be an excuse for the state to refuse to pay legitimate medical claims. Alwore kod lipot man migawo mar thieth, omenda moyo bilion 3 osechul ne ute thieth e bwo kuma mar SHIF. Primary Health Fund osechule moyo bilion 1, chenro mar chulo bilion 1.7 ne thieth mag tuoche tama kod tuoche mapoya dhi nyime.
Simfros Okinda, Ramogi TV. Na sese pacho kaset panyakogolo yuake wisand mawacho ni pinyo wacho osebedo kasando go nases mapacho ka wacho ni pinyo wacho kamutingo mago ma counties oserim chopo winjruok margi gi nases gino mane omiyo gidhi e ng'anyo kamano bende mokum nases ma jopuonjre to dhi nyime kod ng'anyo apisi migawo mathieth ewi listi mategruok kata internship magiwacho ni opong' gi mibadhi. Armstrong Osutwa mioler. En ng'anyo mar nases mosedhi nyime kuom maho dweche ariyo sani. Ng'anyo mane dwaro mondo sirikal ondik nases mag UHC. Sirikal otiek nok mag nasese moko kuom kuonde thieth mag piny owacho e kind dwaro mamoko. Ng'anyo ma kamano osethiro chenro mag thieth pachoka ahinya to moko kuom counties. Kata kamano, kata obedo ni moko kuom dwach nases go oserangi, moko to pod ochung'. Riwruog nases ma pachoka koro golo dhok ewi chal mar ng'anyo ma kamano e counties kod moko kuom osiptende madongo e boma ma Nairobi. Jagoro mongirore riwruogno Seth Panyako oyango ni moko kuom counties ma pod nie ng'anyo ting'o Trans Nzoia, Nairobi, Kwale, Bomet, Busia e kind mamoko. County government still have the nurses on strike. 1, Trans Nzoia, 2, Nairobi, Kwale, Bomet, Machakos, Busia, Kisii, Lamu and Isiolo. Counties mosechopo winjruok gi riwruogno ting'o Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu e kind mamoko. We have Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Makueni, Kitui, Narok, Kilifi, Uasin Gishu and Kenyatta National Hospital. Panyako wacho ni Kwale, Migori, Lamu, Machakos kod Isiolo nyaka sani nie chenro mag twak kod nases go gi geno mar yudo yore mag tieko midhiero mag thieth e counties go. Panyako bende oseo moko kuom governors kamoting'o mano Machakos Wavinya Ndeti moko ni osebedo kaliko ni ng'anyo ma kamago e county no tenore siasa kendo ywak nases go kin mago madieri. Okwayo governor no mondo weketo siasa ywak jotich. And we want to tell the governor that the strike is not politically motivated, it's addressing issues, genuine issues that have been long-standing for more than 7 years. And therefore we will urge Governor Wavinya that he should not politicize the issues of workers. Jagoro no kwedo weche moko ni governor ma Trans Nzoia nogolo ni riwruogno bade ma county no itayo e yor ng'eruok. Wirano jotelo kod jotich mamoko mag riwruogno wuok e dhot achiel Panyako koni mago miriambo. The allegations by Honorable His Excellency Governor for Trans Nzoia that the Kenya National Union of Nurses Trans Nzoia branch has been inflated by tribalism and political interference in the running of the union are not factual. Jatelo kwayo counties mondo lu chike matayo ng'anyo mag jotich kendo we sando kod buogo nases go ka okwayo jochung' mopogore opogore kamoting'o migawo mar thieth mondo konygi e kedo. We appeal to all stakeholders, including the Minister of Health and the Council of Governors, to intervene constructively and bring this matter to an amicable and sustainable resolution for the benefit of the Kenyan public and health sector at large. Kamachielo, nases matiegore ne obago ng'anyo mar gerange apise migawo mar thieth ka giywak ni ten migawo no osebedo ka odino negi itgi e ywak margi ma giwacho ni migawo no onego duokgi e listi mar ndikruok ne tiegruok moiu kata internship ka bende giywak ni chenro mar keto nyinge e listino ne opong' gi mibadhi. We are eligible, very qualified. If we are looking at the PSC form, let us look into the latter, to the last drop. So we are telling the ministry one word: reinstate all the revoked nurse interns and post any eligible nurse intern. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Wadhi e weche mag somo. Riwruok mar elimu bora Working Group oseo okang' mane okaw kod piny owacho ma William Ruto duoko piny nengo mar somo ma mbalariany kod atamalo e kind atamalo 15 nyaka 40 ka ok gi somo pach jopiny. Jodito mag riwruogni ne twak bang' tieko romo mane bagi kuom ndalo ariyo boma Nairobi kama ne gitwak rem mapod okwako sekta mar somo. Gikoni piny owacho ne otiyo kod omenda mathoth e chuga put ma Profesa Munavu mane ogolo lipot ma pok oketie tim nyaka kawuono. Judith Mondi mioler. Gikone romo mar ndalo ariyo mar riwruok mar elimu bora orumo gi ywak ne piny owacho mondo mi olok pachgi ewi kaka itayo somo ma pachoka. E jumani ma jopuonjre mag mbalariany donjo e kuonde tiegruok mamalo, riwruogni onyiso luoro ma gin go ni kamoro weche ok nyal dhi maber ne jopuonjre kaluwore gi lokruok masiko bedie e sekta no mar somo, lokruoge ma gikoni ok riwie jopiny
kendo onge chike mapacho ka. Boaz Waruku ma en jakanyo mar elimu bora okoni kata mana e duoko piny nengo mar somo e mbalariany, piny owacho ne oko kawo pach jopiny ka okoni kamoro atamalo no pod ok nyare somo kuom jopuonjre mayae anyuola ma yuto gi ni piny. When somebody throws so many balls in the air, that is part of the confusion, and we are saying let's depart from that. Because if you are to go back and say, where did it come from? How did it evolve? Public participation. Our Article 10 of the Constitution and the values, national values and principles of governance, very clear. How do you process such matters? Don't want a shifty process, a way of always throwing up things which do not add value. Bende giywak ewi ripot mane ogol kod aput mar Profesa Munavu magikoni nyaka kawuono kata bedni osechak ti kod pende moko pok chiko puodhe kaka ripot ma owinjo tigo e sekta mar somo gino ma pod duoko sekta no piny. The new university funding model for tertiary education has emerged as a weapon designed to destroy public university education in Kenya. The flawed means testing instrument has unfairly placed most students in band 4, creating unsustainable loan burdens and forcing students to abandon their dreams or transfer to expensive private universities. That report has not been formally presented to the extent that there is no clear policy that has been developed from it. And so its implementation, we call it very cantankerous, it is erratic, it is not satisfactory to the wishes or expectations of the people. Ewi wach mar duoko ting' mar somo ne 10 counties, kaachiel gi miyo governors teko ewi omenda mar CDF, gikoni keto josiasa gi ting' mar chiwo sir mar omenda mar somo, miyo ok ti tijno e yo mar ayanga. Koro aparo pesa ni nuturo omoket i school. Pesa duto ma basari no bende di school, tantino donjo school to somo maonge ni pun ng'ato de apply o basari. Kawa dhi mbele yudo ka kinde wach dongruok ma basari itiyogo i siasa. Koro aparo no kabe to chikno ket ma ng'ama onge go nyalo dhi school buog budhi tiek school ne. Motelo ne yepo mag skunde gikwayo mondo mi or omenda mar somo ma ok olewo mondo mi jopuonj obed kod ting' mayot e tayo somo e tamar 3. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo kaunti ma Migori, jokanye sekta ma somo kod sectors mamoko mawuok e kaunti no ma Migori owinjore ni ka tiegruok ma jopuonj ma Migori ogol kama entiere sani e boma no kendo tere gweng' ma Kwa e sub county ma Suna East. Winjruok obedo ni mbalariany marongo koro idhi dar nyaka ka tiegruok no ma Migori TTC. Jojuma nigi mathoth. Kata beni mbalariany marongo osebedo kachiwo tiegruok e courses mopogore opogore ka tiegruok ma jopuonj ma Migori TTC ka ochako dwe mar 5 mar higani, weche osebedo ka pilore mathoth ka otende kod paro mar loko ka tiegruok ni ma jopuonj mondo koro bede bad mbalariany marongo. Moko yando ganda yande siro chenro ni ka moko bende yande nitiere kod paro ma opogore. Kata kamano romo mar kawo pacho ganda, romo ne olos kod jabun ma Suna West Peter Masara, jodak e kaunti ma Migori koro yie mondo koro ka tiegruok ni ma jopuonj ma Migori odar kama entie sani kendo kanyo koro we mar gero bad mbalariany marongo. Ji owinjore te ni koro college ibro kopo ni university ni ochakore to college ibro gol itero Suna East kamiluongo ni Kwa nikech nitiere lokono e Kapradik. University ni en gima jo Migori wasemanyo ndalo mang'eny, wan ga gete mang'eny, but one in agreement ni koro wanyalo chako university kamoro jo yud thuolo mar somo machiegni mondo nyithiwa madhi mabor bende som ka. And the board was in agreement on condition that the college does not die, but the college is relocated. And today I want to say that I'm very happy with what has happened because the people have spoken, the leadership have spoken. Migori TTC no chakore kanu oae kuom Migori Boys Secondary School from 1960s. And in fact, Onyuolo University, onge gima ber molo gima chalo kama. And if we have a university and we have TVETs, hiyo sasa ni sherehe kubwa kabisa. Jodwe ma Suna West Peter Masara wacho ni giketo okenge madwarore kod migawo mar somo mondo lek man loko ka tiegruok ma jopuonj koro bed mbalariany. Ibro chake mana ka osemiwa roadmap. Ichake achaka ka to bang' higa 3. Kosebedo higa 3 ma koro miye gimiluongo ni charter. To koro wagolo university ke chidwaro ni ka bet university gere lo ma ok tin e Kaprabich.
to wan gi kaprochiko lichota. Koro manyiso ni university progel lichota. To for sani to nyaka ne wachake institution mar sirikal. Omiyo wakawe ka. Be wachako wawinjore ni jonyuol te okel nyithindo ka. Mondo college ni university ni koro obed gi ndadho. Jokanyi sekta masomo e kaunti ma Migori wancho niketo mbalariany e boma ma Migori ok dhi mana ji wechego mag somo kende, to bende dhi ji wechego mag dongruok ma oting'o ala. Ni lawo gi kuonde maboyo, kata sani ji pod lawo gi kuonde maboyo. To kopo ni dongruok mar dongruok okelonwa university nyaka machiegni Migori ka, ang'o ma de wapingene? Basi biro gi yore mang'eny. Omiyo ne wakwayo ni ng'ata ma dipo ka nigi wach mar Situmu University mano nobed mana wachne. Nyaka sani kar somo kata learning center ma Mbarany Marongo bende kodhi nyime e kar tiegruok ma Migori TTC oseywayo jopuonjre malo 50 ma bende somo courses ma opogore opogore. Already started and we have students that are on. Some of them have finished their exams. They are moving on to 1.2, and we are also hoping that by September we'll be able to have 1.1 coming in, and that is how the center is going to grow, and with the effort and the support of the government leadership and the community leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromo gitok report ma George Juma ma oganda kaunti Migori boma Migori rwako godo mbalariany Marongo wakao yueyo wa mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth par ni kaono chieng' tich ang'wen nyaka mi sigana mar gin kanye kikidhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduca.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach
makelo geno. Ma oken shoya. Ma en kanisa. Mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV, weche mag tuke en fuong'ruok ne johera mag adhula pacho ka tok piny owacho lando ni duol mochune adhula ya Africa CAF yango ni gimedo kwan johera biro yiene gidonje pap Makasarani kendo pako tuke kind Kenya kod Madagascar. Jatend migawo matuke Salim Vure yango ni kwan johera medi kuok 2027 nyaka 36 ne tugo manyiso kwan atamalo 80 ma pauno. Kwano ne oduoki piny e kind tugo mar Kenya gi Zambia to Kenya ne ketho ma kuom chike mag CHAN. They have considered favorably the appeal that was put forward by FKF on behalf of Kenya government. And now tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity, which has been allowed, which translates to 36,000 fans. And therefore this is good news to Kenyans. And we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem. Chenro mar chako kunyo liete makwa Binzaru kaachiel kod golo ringre ji manoike liete go chakore yanga. Odiochieng' ma kawuono kaka jakom marwa Cynthia Onyango miyowa ler, ringre dhano 5 nogole liete 6 ka fuoni mag dhano mamoko bende oyangore ni okere bugono. Bang' doho chiwo chik mayiene obila mag okwach kich thuolo mar kunyo liete mayudore e bungu makwa Binzaru e kaunti ma Kilifi, obila mag okwach kich matimo nonro mag nek ochako chenro mag ayanga odiochieng' ma kawuono kama ginyalo kunyo liete maromo 6 ma giyudo e ringre dhano maromo 5. We commenced the process of exhumation of the suspected graves here in Kwabizaro village. So at the commencement of this exercise, we had 27 suspected graves. So today we managed to exhume 6. Ikindeni, fuoni mag ringre dhano maromo 10 okwany ka okere i bungu no. Of the 6 graves, we found 5 bodies. And then also around that area, we found 10 different scattered body parts, scattered in different places on the surface. So we are remaining with 21 graves, for which the exercise will continue from tomorrow until we finish the exercise. Kinde manyime jopiny kod jokene ratich oganda yande ochiwo ywak ni le mag bungu chamo ringre dhano kendo keyo alwora makono gino mayande gi ywak ni kelo ranyisi marach ma ok chiw luor ne ngima dhano. It's been an open process. We've seen how the bodies have been exhumed. So far 5 bodies have been exhumed from 6 graves. We are happy with the openness by the government. Kuom liete 27 ma okwach kich oseyango kunyo ka igeto gole ringre dhano, odong' liete 21 ma ochan kunye ndalo manyime chakre odiochieng' makiny. Jokene ratich oganda kata kamano dwaro sirikal mondo ket ler mowinjore kinde chenro mar kunyo makamano kendo kwayo ni ondamo mar chik mager mondo kaune achije duto maitudo kod nek makwa Binzaru. So ile kitu ningeomba ni vile daktari amesema, tutasaidiana sisi wote kuhakikisha kwamba tumefanya hii kazi mpaka tumalize.
Wananchi wenzangu hapa tumeongea na hawa kwamba watatusaidia wakati wanatembea kwa hii msitu. Wakipata pale wana suspect kuna mili, tunaomba sana tusaidiane. A good number of residents from Malindi and other parts of the country that are missing their loved ones would come to Malindi police station where there is a Red Cross center so that they can record their details and probably get justice for their loved ones. Chenro makama yande ochakore bang' maka chije moko 11 maitudo kod tayo chenro mag lamo makelo chich madwaket kod manotimore gwenge mashaka hola e kaunti ma Mombasa. Obila mag okwach kich matimo nonro makama oyango ni ma en chenro mar nonro madhi nyime kuom kinde malach kaluwore ni bungu no duong' kendo liete okere iye. We expect also to find more graves because we have not exhausted the search because the area is very, very vast. So we expect more bodies. So this is to appeal also to the members of the public, so who may have lost their loved ones, or who may have suspected that their loved ones are missing, to report to Malindi District Hospital. We have a Red Cross desk there for which their details will be taken and also their DNA samples to be taken. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Oganda mane oyudo lal kod hinyruok e kinde ng'anyo mosebedo e pacho ka koro kwayo piny owacho mondo ne ratiro mag jogegi ma ne olal kendo yudo hinyruok kod ewi chudo ma ichano chiw ne ji ma masira mag ng'anyo ne ojuko. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo lerono. E kar dak Masaria, waromo gi Lydia Shitandi kata Mama Chantel miyo mane lisasi ne omako go nyare mane jahigni 2 e kinde ng'anyo ma 2017. Lydia ma en jawanda Swekra masedo gi pi modho e dire kouso ne jowuoth e bus park lero midhiero mosekaloe nyaka ne masira makamano juk nyathine higni 8 mokalo. Koro oywago ratiro kolero ni e chudo no sirikal okonyare kod weche thieth, somo kod ot malong'o maginyalo dakie. Nyathina no sometime yudo ka gino rame twaringo kode siptal oluor makata kigone nyaka koko e klas oluor koro chuno ni japuonj tere mos kata kuman ka aonge ot antie kapango kech aonge nyalo manyalo gero got kech baba gi bende onge tan mama tan baba. An nyamin Chantel maduong' ka oneno polis kata ka wuothe ndara tago wiye oringo koywak okoyo ka sirkal nya konyowa kata konya tere psychologist mondo tere sessions go mondo ketwie obed mokwe alafu pia mondo sirkal kanya konyo mama wagero ot to nyalo konyowa kama duong'. Komachielo e kar dak Manyalenda waromo gi Mama Rose mane lisasi olal gi ngima chuore e ng'anyo mar referendum ma 2005 gino molero kaka noweye kod midhiero matamre gi nono. Asebedo kod chandruok mang'eny kod changamoto nikech an kod nyithindo kata kaka nyithindo chiem onge kata kaka nyithindo som onge. Ot madake ni eri nyamera ema nokonya godo ka nyamera nyisa ni chandori nyathiwa mondo dage odni siko mana kawo omiyo ngimana nyalo bedo maber. Kwayo Rose ma osebedo mana kaluoko ne ji eka ket chiemo e mesa en ni chudo ma sirikal chano miyo gino oyudo omenda monyalo gero godo ot kod siro somb nyithinde 3 mane jaode oweye godo. Bende otielo ni ratiro ne jogegi mane olal kod yudo hinyruoge bende migi yudi. Kata obedo ni gidwa miyowa chudo pod okoromo gi yaki monego bed ne gimiyowa nikech ji nigi rem mopogore opogore. Asebedo ka luoko ne mana ji eka nyithindo yud kata kaka chiemo kwayo to ng'ato mochunya ler mondo konya nyithindo yud kaka dhi skul ayudo ot maninde gi nyithindo. Solomon Odiwuor mane lisasi omako ng'ut lwete mowe kod ng'ol masani tije dodo mane okonyorego okonyal timo e ng'anyono mane kwedo finance bill kata pen chik mar omenda ma 2024. Okwayo sirikal mondo okonye gi omenda monyalo yawo godo ohala okonyre godo moloyo tije ywecho masani otimo mok miye chudo malong'o ma onyalo pidho godo familia mare kaka owinjore. An ayudo hinyruok e ng'anyo mar 2024 finance bill. Lisasi nomako lweta
koro asabedo gi rem nan jam jengo to sani ok kanyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata koponi ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Kata obedo ni sirikal chano chulo jogo manoyudo lal kod hinyruoge mopogore e kinde ng'anyo mosebedo pacho ka, oganda go to koro kwayo ni ewi chudo makamano bende ratiro ne jogo manolalo ngimagi kendo yudo hinyruoge owinjore omi pek. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom report machal kamano. Gie sani wadwa ni mondo koro wadonje weche mag mbaka nikech wantiere kod sigana mabro mori e gin kanya kwaramoe kaka juma ka juma. Wakelo ni chendo mar gin kanya. Kawuono wakelo ni sigana mar Jemila Mohamed mong'ere gi nying mar Anyango Ndiga Ber Kikwa. Anyango Ndiga ne otiyo kaka kansila machon manyatike bwo loch mar KANU kuom thuolo malach. Oyangore kod siro somo kod konyo ji e pek maka kod kacha. Tende bende mane opoge piny monyuolo Makalda Kanyarwanda, East Kadem, Mihuru, Karungwe kin mamoko. Jarachendo ni Walter Nyambaga miyowa sigana mar Anyango Ber Kikwa. E gwenge mag Makalda e Nyatike County ma Migori, wanie dala ja siasa mar Auma Mamiyo, Jemila Mohamed, ong'ere kod nying mar Anyango Ndiga kata Ber Kikwa. Nyinga Jemila Mohamed. Luongo na Anyango Ber Kikwa mbese mon mabeyo. E higa mar 1944 e kar dweno mag keyo, Anyango nonyuol kendo chako sombe. Nonyuola higa 44 dwe mar 11. Asomo kamoro ni Madianyi. Pok asomo ahinya. Agi klas 7 e kapena chon. Anyango nochako tije kambi mar Kopa, kambi mane tero mwandu e piny libamba ma Uganda. Kapok achako siasa, natiyo kamoro ni Kopa Hilka. Nyatike mone ne ndiko ne twang'o gimoro ni Kopa mane dhi Jinja. Nitero gi meli Mihuru to gidhi Uganda. Koro idwaro dhako mong'e somo. Koro wabiro mon 7 watimo interview. Nokawa. Koro kanya tiye higni 2 to koro ne an na jo ohala an me duka. Okoni wuon pargi ne osiep jal moro mane PC moyangore kod nying mar Bore. Magikone to nochako yoe mondo donje e siasa. Koro nitie ng'at moro ne en PC Bore kende pod tin. Koro Bore ni mabukre no dwaro ni mondo adonje e siasa. Kalore kod osiep mane nie kinde kod Sobuodo Oranga, majakadem mane seche moko ne kano dhok mag bucha ne wuon pargi mane wuok e piny libamba ma Tanzania, ne omiyo siasa medo tedore e chunye kendo kod familia mare. Kone nitie moko moro kang'eyo kinjo Sobuodo Oranga. Sobuodo Oranga winjo. Koro Sobuodo Oranga ni kagibire rali to kwongo biro madho chae odwa ka duka nane ni kama duong' ahinya. Mzebe kane dhoge oa Tanganyika nikech nene koka dhok 13 e odiochieng'. To dhoge ne goyweyo ka Sobu koro ka kinyi kelo. Koro Bore ni kowacho no chapinyi to dwaro waka nang'o. Adhana ni endi. Waka nade. Nodwa ni mondo ichung' jok moko donge chokre dho dukacha. Tako ne joko to ncha nenogi to gicha to daka nyar jaduong' an dang'o ka chung' an akia kata jok pinyno. Apere oleng'ore ma oyiere e higa mar 1983 kaka kansila mamiyo. Kata kamano weche ne ochomo nyandema. Higa mokwongo yiera godo mokwongo ne en 83. Higa moloke sirikal cha. Ne wachung' ji 9. Koro wachung' gi ng'at moro mane riek ahinya nosodo ne en ni Jakamguno nodak Mihuru nojamoko ahinya en be. Koro kose kwan kucha naloyo to miyo ng'at moro noriga konyowa siling 40. Emowego miyo wege nomiye. Wego go ni wuon lang. Koro kosemiye tidwokruok ni kura moko kwan 2 manolwar piny mosodo loyago. Koro aduogo wach ni osodo loya. Koro achaka chung'. Chaki chung' kendo. Koro ka chung' kata kosodo ni koro aloyo mang'eny kabisa. Loch mare ne omiyo jok manochung' kode kaka Omuga Dende, Okong'o Sindi, Sobuodo Oranga ochako miye sir
bang' nyago gi aduo yiero. Koro kaloyo wachungi ka koth achungi retired chief Longo go apar ng'eye achungi kod japuonj moro bende nokong'o Sindi nachungi ji mang'eny achungi kata gi sobu no kong'o Sindi nyang jadimo mano be nachungi godo koro achungi go Muga Dende nachungi joma tek ahinya naloyo gi kura 80,000. Kalure kod tene to kod kaka ne otudre kod jopiny umbe ne ochako nya omiyo yugi wuon Ogango ma kindeno ne pisi mane chuny Moi ne ogwele mondo gibedie kod twak ni Moi ne dwaro mondo go kode mbaka. Puno yugi luonga Puno Ogango to yugi to luonga nade to an ok ang'eyo yugi lakane ko ang'eye nyino luonge ogona ma mtoka udhi ayudo ka ji opong'o ode kabisa owuok koda kona nine Jamila yie kona ni onge wach pira Nairobi kiny pira Nairobi adwaro ni mondo kiny udok i dala South dala nwaduogo kan South Nyanza to adwa ni dhi tadek umachai ka Moi gi Moi dwari Moi dwara oyugi ne ng'ama lich omera oyugi ne lich malo kata Moi bola kore liet udadoda ng'ama lich na oyugi ne ora ka Moi wadhi ga kechieng koro Moi okona ni mama kata ka luongi ni mama kik ne marach miyo kiromo nyuola in gi nying maduong' mar mama ene kaka iloyo kuragi nikech kuragi pok awinjo kansila mobiro godo ka akone na nyar pinyno jaoda be ne onge gi nyathi to othoro puonjo nyithind pinyno sana adwa riembo Otieno abiro biro e puotha ma Kilgoris tadhi nindo koyugi tariembo Otieno akech neno nade takech kone jaduong' koro andanga ne ang'o gimiseneno in ng'ama ng'ongo in jatend ji Otieno Dalmas Otieno Dalmas midwa riembi to Otieno minista Anyango Ndiga paro malong'o kaka twak mare kod Mzee Moi nomiyo Otieno Dalmas ne otony kendo mine ok oriembe tich kaka jatend migawo e sirikal mar Moi. To riembe koro yugi ok dware ka wan wakia gima timore. Koro Otieno ni be mang'eyo ng'ino yugi to nakia Otieno mang'eyo kaka jasiasa koro yugi ni temo tera ka koro penjo kaka itedwa to penjo Nyango ni kansile neno nade to Nyango kone ni riembe koro penja ni mama ang'e ni dhako malong'o kendo maratego kendo modembra ahinya adwa penji wach moro kata iwach na adiera ni dang' iyie wacho na adiera ni ayiene mayom maluoro president to wacho na ni wach ma wacho no tiwinjo to ayiene ni awinjo jaduong' tineno nade kon jaduong' ano asomo matin moroma konyora to be pok apango kamoro amora chung' ni momiyo awuok oko to koro kata kawacho ni gimoro ting'e karach to iwena awena wacho ni kaka dhako jogi gin jothuru ang'eyogi. Otieno Aluoch Polo noloyo. Oyugi ema nomayo Aluoch kamiye. To Otieno sani en minista. To wacho ni ok ayie gi joma chuo. Mama to nyisa adiera ne. Omiyo kit kaka ne KANU
ne chalo e kindeno kod teko mane entiere godo. Chama mar KANU ne sirkal kendo Moi ne president kamili o kaka president matinda nenoge. Ane mabedo kansila mamiyo e South Nyanza kapok ng'ato kobedo. Asiyo koro biro bedo mbunge, Asiyo to nokuongo na noduong'na. Lakini biro bedo mbunge kasedhi. To biwot ne nigi power kabisa. Ko ne wan jo KANU ni yierowa kuse yier ng'ato. Tichaki yiero jok marito KANU. To ere kaka nying mar Ber Kikwa nobiro? Nying mar Ber Kikwa ni. Yes. Ndalo mokwongo na jaber ahinya kaminenani. To naluongora ni Ber Kikwa, nying no nachakorako. Jiko luonga kode Ber Kikwa kaeto nying odhi olal. Adong' mag nying mar Anyango Ber Kikwa no. E nyinga ma ji ong'eya godo. Se nonyiewna ndiga mar mine. Adhi gi ndiga to mtoka kiriku bende ne luwo bang'a kamoro be mtoka otelo. An aringa gi ndiga. Kaeto kod luonga na Anyango ndiga. Koro ndiga no ne nyinga. Koro nyithindo kawuotho nyaka wuoth gi tam mamiyo nyithindo. Koro giluonga ni ndiga. Koro ndiga ne nyinga. Olero dongruok mane okelo kindeno kaka jatelo ma South Nyanza mamiyo. Dongruok mana mor go chunya. Security nene akonyo godo jopiny ahinya. Nikech kata polise mane chando ji kopa ka. Kone ok chand ji nikech namako sirkal maduong'. Kata kane askeche wa Tanganyika gilawo yedhi, gilawo nyaka Miuru. Anyango leronwa kit kaka ne otieko lweny mane dhi nyime kind Kadem kod Kaler e higni machien kane ipogo piny. To kakotho moko gi Kaler kore. Ni kombe wuogo kora bala tiko dhowa kadhi tayudo chola. Apenye mjumba atimora marach. To kono na Anyango athoya kore ka Kaler ka olopwa. Apenye mjumbe to koro in. Ere kaka ng'ama ng'ongo inyalo gowi. Idwa mondo ji onegre. Ng'ito negore. Tambi gina goma gimasara dhire aji. Adhi akoni ndisi. Ambe na kone aji ni Kalelo kesene madwani mondo idhi chiu na chikni Kaler nyaka bed ma Kalelo kesene. Mana kaka riwo nyuolo mana riwo. To ngao bende nyuolo mana ngao. To kata Nyakech bende nyuolo mana Nyakech. Anyango ndigo nyuolo jasiasa Fatuma Mohamed ma en ja od bura ma Migori County mong'ere kod Full Network. Nyathinda ni kamundu kakotho nindo ka asewe kansila. Kech natero gi kaka Moi gi weri. Koro gibiro gi lema sama gidwaro. Nyathina ni eko e klas 2 dhi e klas 3. To dhi okone jatich ni ted chae moko chae remo welo kata chae kode ko atene gi poge madho. To dhako no be tedo chae to kelo. To kitelo chae to chae kode ko akelo pok wamadho. Ni nyathini ne mokona. Ng'amoko ni mondo idhi kone jogo ted chae ni an ba kelo chae. An be adwa nowera kaka iwero mama ni. Okoni e yiero mar Fatuma Network mokwongo kaka nyathine ne okomor kod duoko kendo notemo jiwe mondo were kod siasa. Kata kamano Fatuma ne Full Network mare koro sechego ne osebedo full ma ok dog chien. To ndike airport kacho tike bichadek kende. To kan mama no kadwa tichana dhi chung'. Ti nyathi mathin dang' ichung' nade. Koro gima noketho chung' ne mokwongo ni gichung' gi gati. Koro Raila be kanene to nene ka en nyathi adieri. Ing'ini Raila ong'eya. To ong'eya man jakanu ma ng'at Moi. To kong'e ni an men nyathinde. Koro chunyi mor ga ke. Koro chunya ne ok mor. Kochako to ne chunya ok mor. Naneno thin. Ng'ini noloyo. Omaya ma josiasa ohero ni. Kaeto koro yudo. Koro ji ema koro wacha ni koro twatero pato ma udagi uyie utimi unare kata Raila uyie. Koro nyaka mor ko nikech osedhi e telo. Nyakwaramogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga. Wuod Koweru. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga kumiyo sigana mar Ber Kikwa. Wadhi e yuyo ka duogo weche mag tuke.
Summer school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Tikod yo makare marito cham. Tigi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik pimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Say you do nikelo nyako chia jonogore nyeje nungani sandi nango nyako chia mimi giere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadano. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Unaweza kupata wimbo wangu wa Ni Wala Nono kama sikiza chini yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. Nyako chiapo kichulo bang' gicho. Adwa pesa. Iwinja? Ya, wawuon Silvia. Okirita tiek yawa. Tim mar Harambee Stars oikore ma biro rakore kod Madagascar kidieny ma quarter finals 9 mar odhiambo. E kinde ma magi timore piny owacho bao kampen ma ji ojera mag adhula maonge otiko mondo kik chope alap ma Kasarani
mondo gibed mabor gi okuma mar CAF. Piny owacho yango medo kuonde neno opira e Nyang'ong madongo machopo kwana 13. Kuonde omedo ting'o Babadogo, Ruiru, Dagoretti Camp Toyoyo e gwenge mag Mombasa bende omedo kuonde neno adhula Changamwe, Mamangina, Waterfront kod dho wath Masheli. Gweng' ma Homa Bay opira ibiro nene e dho wath ma Homa Bay seche ma Kisumu biro bagi roundabout ma Kisumu Boys. Erokamano Nyakoromogi kombero kode chakruok nyaka giko e chenro mar ang'icho elos achiel chenro mar imore sa 3 maga mesa makawo weche manyien bedo gi thuolo mar ikoniero chiema kawuono. Jogo manigo tiko kiny warome pap ma Kasarani mondo wapak Harambee Stars odonje kidieny mar semi-finals ma yien gibiro chopo ka inyalo chopo kuonde mobagi ma ji nene opira ma ok ni Kasarani bende en gi thuolo mar timo mano mondo mi wajiw gi kadh kidieny ma gichopo odiochieng' ma kiny sa 9 mar odiochieng'. Mano mokelo e giko nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Phillips. Ubed gi otieno mokwe. Yudo mo madajre kod kito hala ma itimo, pesa ma ichako hala kata capital